Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni chenro mag thieth moko kuom ute thieth e kaunti ma Migori nobedo kod ng'ikruok kalure kod ng'anyo mar nurses e kaunti no. Ng'anyo no mabende kawuono donjo odiochieng' mar 8. Nurses kokalo kuom riwruok margi oramo ni ogibi dok e tich nyaka piny owacho mar kaunti ma Migori chop dwachgi. Jagoro mar riwruok mar nurses Ezekiel Mbira owacho ni pok giyudo duoko moro amora kalure kod kwayo mabende ne giseoro kata ne gisechwalo ne piny owacho mar kaunti no, kendo ogibedo kitich nyaka piny owacho mar kaunti no chop dwachgi. Koke kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth. Ndalo aboro ka chenro mag thieth orochore e kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Migori kalure kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti ni. Thoth nurses nitiere pacho ka gisayo tend kaunti ma Migori kuom rem chopo dwaro margi. Ten nurses ma otele kod jagoro margi Ezekiel Mbira kaachiel kod jakom margi Harrison Wendo wacho ni kuom gigo eko momiyo gidhi e ng'anyo gin moting'ore mar kaunti ma Migori keto e tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa mag 2017. Nurses ma Migori kaunti osebedo ka ywak ahinya kaluwore gi return to work formula. Waluongo ni return to work formula mano bedo signed 2017. Return to work formula ni nitiere gi weche maluwore gi meto mar osara, kendo achiel kendo e weche ma omiyo nurses osebedo ka dhi e ng'anyo Migori kaunti ka en koso bedo go office mar director mar nursing services. Nursing services gi nurses te duto te mantie iye en oganda maduong'. Kani ok en jok madang' bede bwo jatelo machielo, en nyaka bed gi jatende mawinje. Nurses nie gomo, en gomo moyangi kaluwore go kenge mwasedhi duto te. Migori nurses wakwayo ni beduru dala nyaka chieng' moro wanyisu ni uduoge tich. Wendo wach ni kata mano osara mane omedi kod piny owacho ten kaunti ma Migori pok oketo tim nyaka sani. Nitiere msara mane sirikal mar Ruto omedo jotich iluongo ni SRC o approve. Tinwang'o ni jo Migori otamore keto pesa ni e osara mar jotich. Tendruok mar nurses e kaunti ma Migori wacho ne nitiere nurses maromo 500 ma osekwamo e ngas achiel mar tich kuom higni buora, ka giwacho ni ten kaunti ma Migori osebedo mana katero gi koni kod kocha e weche medo gi ngas mar tich. Motion and redesignation. Nyaka sani county government ma Migori nosenyisowa ni gisechwalo barupe ji mar nurses 518. Jogo duto mosebudho kapok oyudo promotion e kinde malach, to kinde gi ng'enyne en higa 4 kadhi mbele. Nurses gima wane gisebedo kod buche mathoth kod ten kaunti ma Migori tongo leo malong'o ma buche gi koro osenyuolo oramo ni ng'anyo margi biro dhi nyime nyaka chieng' ten kaunti ma Migori winjruok margi. Giwach ni onge buok moro amora mabiro tamo gidhi nyime kod ng'anyo margi ka gimanyo ratichgi. Kech gigi kok giwinjo to mondo nurses odoge tich ok nyal bedo mayot. Nyaka sani pod wachung' ni nyaka sirikal winjre kodwa e wechewagi, ma kok giwinjore to pod nurses nigi thuolo mar dhi mbele gi ng'anyo. Nyaka sani pok wawinjo yo moro makare kaluwore gi duoko manego bed ni watero ne nurses. En ng'anyo manolandi kokalo dwe mar 5 tarik 29. Tend kaunti ma Migori kawo kal kuma pis ma director mochung' ne wechego mag tudruok Walter Guda olero ni tend kaunti ma Migori dhi nyime kod manyo yore matieko ng'anyo mar nurses. Ne nyakalondo maramo ikuok e kaunti ma Migori, an Jojuma.